Mane oneno makolwer bang' ka jachung' mar ma ochung' kar kende kata independent candidate ne oyombo e ward ma iluongo ni Kabuchai Chwele ward. Wach ma bende jonon weche mag siasa wacho ni bedo ni ne oyomb ja Ford Kenya mano nyiso ni chal ka gima oonge kod oteku e siasa ma Bungoma County kono. Jomadongo, ma e chuny wach manitiere chal ka gima broad based ne okeyo maber ahinya gi duoko mar IEBC. Chal ka gima riwruok makelo kanyakla duond buche mobalo gie sani maringe e bwo kweth mar United Opposition ne chal ka gima osim gi e yiero ni. Ma yiero mane ineno ka gima en rapim ni 2027 dhi bedo nade? Senior. Nikech abet diere koro yot mondo isiema. Ok awach ni ikadho katikati. Dhoge joka Bondo ni ka, Kasipul tok dala gi gine mane giwacho. But nikech koro isemiya, wakwong awachi achaki ka miyo puoch gi pak ne ji duto mane oyier. Kasipul wan gi Boyd Were, Ugunja wan gi Moses Omondi, Malava ne wan kanyo gi David Ndakwa, Mbere North ne wan gi Wamudhende, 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 Wamudhende. Then Banisa cha be ja UDA cha nyinge molalna kaachiel to kod gi Magarini, Magarini kuma Harrison Kombe nyo chuoyo. To be wan rachiw puoch gi pak ahinya ahinya to ne jakom mar ODM Gladys Atieno Nyasuna Wanga nikech yiero ni an nyang'iyo ODM moloyo chama mamoko. To ang'o miyo nang'iyo ODM moloyo? Nyang'iyo ODM nikech mae yiero mokwongo manye ODM timo ka Raila Amolo Odinga onge. Mae yiero manye ODM timo ka chama chal ni nigi yugni moko, ndekni kod kithni, ma bende josiboi nyose oendere kawacho ni mawang'ni ni to rumo aruma chuth. Taparo ni jakom mar ODM Governor Gladys Wanga nyowuok oko kabisa mogolo koke nikech nyineno ka o campaign motegno, nyineno kotero campaign Magarini, otero campaign Ugunja, otero campaign Turkana kuma nye giyude kom mar MCA, kata mana Kariobangi ka bende nobire to gi Kasipul. To makoro apani miye chunye kwe kabisa en ma Kasipul. Nikech mana kaka ne iwacho ni yiero gi ne chalo ka gima en e ratil mapimo kaka higa mar 2027 bro dhi, to nyi neno kit lweny mar siasa manye giketo Kasipul ma gikone to ODM nyowuok jaloch. En puoch gi pak. Ang'o ma ma nyiso? Okenge ariyo. Mokwongo, ma e nyiso ni e kaunti ma Homa Bay kuma en e gavana, podi en e gi oteku kabisa. To yiero ni bende omede mijing'o mar bedo gavana mongirore e kaunti ne nikech ineno kanyo oyware gi deputy mare Oyugi Magwanga ma bende nye support jachung' kar kende Philip Aroko. To bed ni ng'ama Oyugi Magwanga nye support yombe Kasipul kanyo do ok oneno maber. Do wachie weche. Josem dikoro do gedo mnasego kacha mok miye nafas mar yueyo. To nyi neno ka omakogi molwar kodgi e lo monyono ng'utgi mothung'ogi. Kata giyueyo pod ok wang'eyo. Koso dibed ni teko mathoth mar winjruok mar broad base ni emano yiengore? Mano nyalo bede lakini mar party mar ODM. Mano nyalo bede lakini nyaka wa recognize ni Homa Bay osebedo paw ODM higni mang'eny. To kombe duto mag MP Homa Bay ka gin mag ODM. Kata mana jakom iyudo ga kura mang'eny. Mang'eny kata mohingo mna Bondowa. Emomiyo ka ne ogo lweny ma Homa Bay oneno ni adiera Homa Bay pod ODM otegnoe, to mano nyaka wamiye puoch gi pak. Nikech ji mang'eny VOJ nyosewacho, ing'e ni mtandao ka, ogwen un e jo mtandao, mtandao ka uolorue mang'eny. Uwache gik moko mang'eny ma samoro bende ka ng'ato, jok miwacho negi ga gi bende gidhi ga nindo ka ging'e ni gin maber koso gibende ging'e mana ni en aola nikech kura manyo owachnwa ni dhi timore Kasipul to kata mana ma Mbere to kata mana ma Malava jo mtandao nyo osetieko. Eh, mowachonwa jok midhi landi. To ka koro wuon lendo biro, takia ni koro mache wacho ni nolande ataro, koso wacho ni noland gima nye nitie. Ineno? So, nye nitie weche mang'eny. To wechegi kaka niwacho gi niwacho ka gima ODM kare dhi ka gima lal. Iwacho ka gima ODM joma koro otelo negi onge goteku mane Raila ne ni godo. Koso jalendo norwenyo. Aa, mok malaika manorwenyo mokawonwa Raila. Mano landa landa gima nye malaika dwaro. So, en puoch gi pak ne jakom mar ODM to gi jodito duto mag ODM manowuok oko mar campaign nikech bede ni kata komachiel ne giwito yiero ni. Ahinya ahinya to mag od bura do neno marach. Doneno marach. Ji do goendere ka wacho kaka ODM koro rumo. To ma e onyiso ni ODM pod otegno, ODM pod nigi mijing'o nikech king'iyo kata Magarini, gima ne tero Stanley Kenga to gi Harrison Kombe e doho ne en kura 21. Kende. To nineno ka sani nyonyono ng'acha mana gi cha mahingo kura 8,000. Ma kata ka bed ni wach broad base nokonyo, to Kenga ni ema nochung' gi UDA ndalo cha. To koro nyo oramo nodhi e DCP. Ma DCP no bende ma jogi otimo ang'owa? Onyorego. To mna Ugunja bende nyo otimore ma kamano. Moses nyo oyombo gi kuro cha mohingo mna 8,000 bende gi wiye. So nyisi ni kata bed ni ji wacho ni ODM chalo ka gima ok dhi bedo motegno kaka ne en kane jakom Raila Amolo Odinga nitie. To yiero gi omiyo ODM ngufu mang'eny. Sama koro gidwa lose broad based ni, makaro kaka winjo kaka ji wacho ni ODM onego bed motegno ma kodhi e broad based to nitiere gigo made gikwa gi teko mang'eny. Yiero ni omiyo gi teko no ma ka gidhi kucha to gikoni ka yiero manya watimo ni donge uneno kwa duoko gik mane watimo ang'o mane wan go. Manyiso ni pod wan gi jopiny. Nikech Kariobangi ka to the late Munuve ne ok ja ODM. Ok ja ODM. Yes. Nowacho mana dholuo, joluo nohere. To Kariobangi ka bende nyaka ing'e ni dynamics mag siasa ma boma ma Nairobi ka opogore mang'eny. To bende jo broad base nyodwa chunge ng'ato ka ng'ato, chama matindo tindo gi nyedwa ng'eny. Apani gibed ni giwinjore kaka ne giwinjore mag MPs gi to dowuok maber. Koro ang'o matemo wacho kae? Atemo wacho ni yiero ni omiyo ODM mijing'o, yiero ni omiyo jakom ODM mijing'o, yiero ni omiyo party leader mar ODM Dr. Oburu Oginga mijing'o, nikech sani koro kigo mbaka moro amora madware ODM to ginyalo dhiye ka giketo korgi mbele ni by election manyo otimore ni watimo ang'o, wadhiye maber, kombe waduto ka watimo ang'o, waduoko te. Koro nyalo mna bedo maber mbele kucha. Emomiyo ng'ama dwa loso gi ODM, ng'ama dwa bet gi ODM kamoro, nyaka ng'i gi malong'o. Mondo awene jowetena, Mbeere North, gima nyo otimore bende en puonj. Odiko joka, nikech gibende nye gisewacho ni Mbeere North no ema gidwa nyiso godo jatend piny to gi Malava. Ni en en ja one term, en en must go, to en e kasongo ma nyaka songi. Ni mano gidwa nyone piny ma gigo elo ma giduwe maonge teko kendo mobiro chako duogo godo kowacho ne jo Kenya nang'o ni en e jatend piny to pod odwaro tam mar ariyo. Kata nobedo ni margin tim kamano, gimoro nitie siasa ka e ni onge ga namba 2. Siasa in mana namba 1, namba 1 emilando ema chamo muma, namba 2 onge. Nikech abed ni nitie ga namba 2, tapani ODM ni dikoro party malich ahinya kidewo namba 2. To nikech mana namba 1 emidewo, nitiere gima kisungu luongo ni bragging rights. Margin, obed kata ni en ni jo UDA oyombo gi kura achiel, to bragging rights ni gin emolandgi. Kata bed mana ni jogi koro wacho ni gibiro dhi e court bang'e. Sawa, to kapok gidhi e court, kapok court ogolo ng'eto mare, to ng'ama nigi bragging rights. Donge iwinjo ka Rigathi koro wacho ka ni en kuro nodhi mana support DP mar Justin Muturi. To kane en Mbeere North noko nang'o? Nogo kore nang'o? Nogo kambi kono. Nogo kambi kono mokoni ok obi wuok. Omadho nyaka chae gi deye moti. E chano bende awinjo ni jowuotho gi flask mare. Thamos mare moro awinjo ni en godo. Gi thamos ne moro kanyo wuotho. Nowacho ni koro ok owuoge nyaka tim ang'o? Nyaka o make sure ni Newton Kariso timo ang'o? Odonjo e od bura. Nokono owuok kuno mana tarik 28. To koro sani nyoro kanyo olose kanisa to koni en nodhi mna jolo osiepne. Yes. Nyisi ni gino odike. Onge ngufu mathoth ma yande en godo chunga to ni wewe Kasongo, wewe ang'o. Ah, ah. Emomiyo siasa namba achiel ema mata. An gi penjo kanyo Senior. Odike nade to nyewe waneno kanyo ka sirikal mangima nogo kambi kono ka otele gi namba 2. Koro in ok idwa ni jo UDA campaign? Ruku koro nyo loko ka, of course mano dalagi, nyo loko kanyo koro kambine. To Chakre saa 2 okinyi nyaka saa 12 mar odhiambo. VOJ mane kit siasa. Emomiyo Kindiki nye ni kanyo, emomiyo Rigathi nye ni kanyo, to emomiyo Malava bende. Mudavadi gi Wetangula nye lokore aloka. Faruk. Faruk. Donge Faruk sani nyako kra Nairobi ka tinde ne wendo. Nikech nyo en Malava, nyaka ne tim nominations mag UDA nyaka nyo lendi, kata nyoro nye pod odok kuro. Mang'isi ni siasa en ni namba achiel, kiyombo to weche orumo. Okay. Nyaka imany loch. Adwa duoki mana chien matin. Ang'e ni jowetewa bende wabiro miyo thuolo. Deputy Governor Homa Bay nyo siro jachung' ma ochung' kar kende mopogore kod chung' mar party ma en e jakanyono. Ma kete kama chalo nade gi siasa ma Homa Bay sani? Ang'eyo ni nitiere jakom mar ODM ma Kasipul ma nyo ochako dhiro wach moro ni MCAs onego bed ni koro bedo gi paro mar thiche oko. VOJ, nitie gimoro miluongo ni party discipline. Party discipline ni emomiyo ODM nyo otime maber kaka otimone. Nikech nyi neno kata bedie ni nitiere kuonde moko ma winjruok ok bedie to ni neno ka jo ODM nye campaign kamoro achiel. Sifuna nyi neno kata iwacho ni ochalo ka gima ok ochung' ofis maber ang'o ang'o mago mana weche wan wakia. Nyi nene Kasipul, ni nene Magarini, ni nene Ugunja. Ko campaign jo ODM. Jo ODM mano ose resign modhi e sirikal bende nyo owuok oko kata bed ni chik ok oyienegi modhi ang'o motimo campaign. Joseph Oyugi Magwanga to nyo oneno ni mano ok ber. Kata bed ni en demokrasia ni nyalo go ombulu, nyalo siro ng'ato ang'ata, lakini sama in e party mo, ing'e ni e Ramogi TV wa ka e. Gimomiyo nyakwar Peres ni ok nyal wuok to dhi NTV kucha to lende nikech nitie chike motwe kanye kae. Emomiyo kane Senior Joe Ageyo nowuok RMS modonj kocha to koro nowe bedo ang'owa e chenro marwa. Nikech ing'eyi gi uniform, jasikul ing'eyo gi twang' nangane. Ma ka otimo gimoro e chiro tikoni ah, macha jabondo primary, macha ok jasinapanga margi Alan. Nikech uniform. Okay. To koro kirwako uniform mar ODM, tidhi igoche team moro mar Otete. Mokwongo ing'e ni jok supporters mabet e tok pap mang'iyo ni to team gocho nade, ikiko itgi. Gichako penjore ni to kara in idwaro ang'o? To kara in maber mar timu ni in ok idwa. Emomiyo mbele ka e apani jo ODM mana kaka Raila Amolo ne wacho ni party discipline en gima berie mokalo nikech sama ibet e party ni to in ng'ama party can count on, party nya dewi, party nya koni kwago kwandwa ma kama kama, VOJ ni wanya oro kama kama kama. To koro in sani kioro Yugi Magwanga e weche party, e weche Homa Bay County, kochopo awach kata ni koro buch Council of Governors.